kotudore kod bura ma yando chwalnegi makwedo William Ruto kaka jatend piny moyiere pachoka. Mago duto e weche ma bende wabiro menyoni okinyi makawuono e chenro marwa machakore sani nyaka ng'omol kanyo saa 6 mar odiochieng'. Machiegni nyinga Joyce Oduor. Oyawre kamoro mora mintiere nyakorom Gajwang' en juma manyien kawuono en chieng' wuok tich tarik 5 mnaka nyawadwa Joyce Oduor osewacho. Machiegni chenro mar piny nyinga en Sharon Ong'aw. Nyakorom Gajwang' oyawre musini oyawre kendo kamoro mora mintiere yudo waka intiere gwenge mage intiere Uyoma Kokwiri koso intiere Asembo yudo waka intiere Ndori koso intiere Yosori arokini machiegni chenro mar piny kochako sani kilino mar yiero mar Kenya ga mar 2022 nyinga Cleophas Oloch. Cleophas gi Joyce Amuso kena muso kaka jo kena chagi aja Arsenal koso Manchester United. Ema dikoni nikech pod orokore. Kata kuwacho ni chako kod aja Arsenal gima duge ni podi wane number 1 e table. Koro onge gima lich ahinya kata maninyo lowa pod wane wakuonge table pod watel. Gima lich ete usetugo tuke mang'eny. Bage to koro Cleophas un number die table. Nyaka sani wan number beach to kara kamano no bedo gi chako marach. Odoche manyoro no diamo ng'ato. En mora Ageyo, wanindo gi kuyo kata kamano ikuyo to bi mor matin kata kamano mane piny. Odira maru no bedo nade? Odira maru bedo maber agone Nyasaye kamano wachak waneno juma manyien odiochieng' ma kawuono wageno ni gik mathoth dhi timore kata kamano wantiere kae waduto mar kelo chenro mar piny. Intin nade Sharon? Amba chiw makare odiochieng' manyoro naneno mana mpira tacho ni okinyi kawuono Joyce Odiwo. Cleophas ang'e ni wuotho ni Kisumo. Okiwinj ko moso jo Uyoma. Awinjo. Na miso umondi. Amiso ahinya de Thursday. Tich ang'wen pok abedo ka chieng' tich abich bende agoyo Nyasaye erokamano naduogo nalimo gwenge ma Siaya iduro mos jo Siaya neno Ramogi TV gineno piny gineno Thapki penjo maduong' en ni Thapki chopo Kenya karang'o mondo gidhi watim gi Thapki road show kochomo Uyoma koro gimanyo Thapki gi Bihan mago duto ntiere kanyo kata kamano ntiere gwenge ma Uyoma mano skul Nyakongo mantiere kar kanyo ne wachopo kanyo ka wago mos ne nyawadwa bende manowito wuon mare kata kamano otieko waduogo gwenge ma Kisumo bende wabedo kata wadhi Semerata wabayo kanyo matin kendo chako waduogo ne wuothe gwenge te ma Kisumo Nyando Kuro Kano koniemo kuchope Ahero kuchukuru kala gi gari kuduogo Ahero ne wakalo gere kono Ahero onge yueyo naga bena kalo kikawe moka wacho naga no kachope naga na chope gwenge ma Nyalenda kata kamano kawuono weche to to gimane gikono wa mabende akia kata ka nyalore ngato koni ni lande uru maber kawuono gi wadhi timore do ka watiyo tijo wajo fomo odongwan wadi tarita do jo ngad bura beriyo ka kose lande to warona kamana mar ketu mana kako keti kata kamano an makare kendo bedo maber ahinya kwa medo gimano mar manyo gichieng' manyoro nolore kora yanga to koro wachake manyien giche mag Supreme Court mit marata koko manya koro Gajwang' kawuono ken wuok tich chenro bende wabagoni geno marwa bende odiochieng' ma kawuono kapo nono jo ng'ad bura 7 mag doho maduong' mogik biro bedo ka chiwo duoko ahinya lendo kapo nono ni William Ruto mane jatend piny Kenya moyier ne oyiere yo mahuyanga kata oyo bang' ma Joyce Oduor idhi kelo negi weche manyien bang' wadhi donje nonro mar gazet mar mondo mi bed gi ng'iyo ni en ang'o matimore gazede gi okinyi ma kawuono kama bende adhi kelo ni Cleophas twak mokwongo ibago ne giago warango gik mopogore kaka kawuono wadhi bedo kanyo ka watwa kapok wadonje saa 2 mar okinyi kaka wanene nyalo chako kochako saa 2 nyaka saa 3 samanga koro doho maduong' mogik mano ma Supreme Court kotele kod jong'ad buche 7 makoro dhi chiwo ng'eto gi odiochieng' ma kawuono odhi bedo yo machal nade koro ok odhi donje weche mane doho wadango weche mane siasa ka nitie jogo mosebedo ka dar jogo mantiere paw tuke nyalo wacho ni transfer window wacho ni kinde kaka jatugo pura dog mane manyu kacha jatugo molo ne manyu nyoro wacho ni Anthony Santos machan nokele deadline odiochieng' mogik mag dar mag jotugo to loyo kacha kawuono nitie jodar moseneno ka dar e duond buche mopogore ka donjo e duond buche mamoko bende en adieri ni gima gitimo ne gimoro makare ere kaka wadhi nyayo demokrasia marwa wadhi bedo kod jalony wechego mag siasa wadarango ni nyaka sani kwarango chien mage mosetimore kamago kaluwore gi yiero mokalo yiero koseyier jatend piny manyien kata moyier koywa jok mamoko mantiere kuom gi kanyo mantiere mobalo kode mano tiende ang'o koro wadhi bedo gi mano okinyi saa 1 nyaka saa 2 kapok kaka wanene ochako kabende ka ang' orumo ang' wachako nono
weche go koro emba koromo ponono ka koro sechiw ng'eto koro wacho ni koro ng'ama olandi ni kata lendo mochiw dhi chomo kanye koro mago bende dhi rango odiochieng' makao nikech nitiere thuolo malach inyalo wach ni koro yiero manoyiero William Ruto ochung' kata koro en jatend piny Kenya moyier inyalo wit yiero no oko manyiso ni oganda jo Kenya dhi dok e yiero bang' ndalo 60 mano nyiso ni dweche ariyo oganda pod dhi bedo e kampen kanyo ka girito yiero jatend piny manyien to mano dhi kelo weche mag siasa chalo nade bende ka wantiere ka ni koro nitie josiasa mosedar modonjo kweth machielo koro odiochieng' ma ipango dhi timore to an ka bende mar nyiso nyakwara Muge Jwang' ni gige duto katimore wadhi bedo kae mondo mi wakoni achiel kachiel mana kaka wamendo yudo gige thuolo mara kwadonje mbako romo ka Joyce Oduor ang' nitiere kar kacha kwayo mantiere kacha ni walando gimana kata gibiro do koro kanyo kako botime kata kamano ang' wadhi mana nyime kod chenro odiochieng' ma kawuono mana kamano nyakwara Muge Jwang' e kinde mabende warito ng'eto mabende ibiro chiw kanyo kod jong'ad buche 7 mag doho maduong' mogik ma pacho ka kwayo maduong' mabende wanyalo kwayo jo Kenya no biyo yie kod duoko moro amora mibiro chiw kacha ka bende jotelo mayando chwalo ng'ur margi e nyim doho maduong' mogik moko kuomgi oseyie ni gibiro yie kata gibiro siro duoko mabende ibiro chiw kanyo kod doho maduong' mogik ma pacho ka kochakore sani nyakwara Muge Jwang' ichako tudri kodwa ioronwa ote mari e namba mar ote machuok ma en 23600 Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Twitter @Ramogi TV ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor Twitter handle @Joyce Oduor _ TikTok gi Instagram bende yuda @Joyce Oduor _ nyakwara Muge Jwang' sama bende ioronwa ote gi makamago inyisowa gweng' ma bende nenowa kanyakla gi geno mari ma bende intiere godo odiochieng' ma kawuono kokamano tudri koda mbui maga duto te iyuda @Sharon Ong'ao nyakwara Muge Jwang' kisetudri gi Sharon gi Joyce yuda kacha tuta mara @Cleophas Oluoch med somo gazette Daily Nation ang' biro ng'o weche manyien ondike kanyo Man United ends Arsenal's unbeaten run mit maratari ikete mana ka machiegni nikech ma en rupi wakungo ayud weche manyien Nyakwara Muge Jwang' machiegni neno weche manyien okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Oganda jo Kenya rito gi geno duoko ma joyal buche 7 mag doho mamalo mogik ma Supreme odiochieng' makawuono nogole ewi bura mar yiero mar kom jatend piny Kenya. Joyal burago osebedo kandiko ng'eto margi nyaka nyocha gitiek winjo bura makamano chieng' tich abich. Dono nyocha opedho moko kuom weche magidhi miyo pek e ng'eto margi odiochieng' makawuono. Ng'ato nyalo bedo ng'eto nyalo bedo mane. Kaka saa medo ng'adore, jo Kenya koro chiko itgi ka girito kaka doho mamalo mogik biro ng'ado bura wi ng'ur manochwal e nyimgi kikwedogo yiero mar William Ruto mar UDA mane jakom mar duol mar yiero kod kiew IEBC Wafula Chebukati olando kaka jaloch e kom tend piny Kenya. Jong'ad buche 7 mag doho no kotelnegi kod ogai mar doho Martha Koome ema koro oganda rito mar ng'eyo yo ma piny Kenya biro luwo kochakore wuok tich tarik 5 dwe mar 9. Kaluwore kod neno manokinde opedho e nyim doho ewi yiero no mondo ging'ad bura, joyal buche nyaka koro biyang malong'o neno manokinde opedho mayango ka bende masinde manotigodo ne ni kod rang'iny makare kod arita ma owinjore kata oyo. Doho bende kolo ka bende nitie neno moromo ni mibadhi noketi otese mag Form 34A manie mbui mag IEBC kod kadipo kama ne okelo chochni e lando duoko. Gidhi bende dhing'o nonro mar kolo yo mane choro nyime yiero e kuonde 8 ne nyalo miyo yiero oko timore kaluwore kod chike. Ewi penjo mane gipenjo kinde, gidhi tiyo gi duoko mane giyudo mar menyo kendo ng'ado wach kotenore gi mane okelo mutni kod kaka ne onyalo donjore duoko mar ombuch jatend piny. Kaluwore kod kwano manchogore do mar yango kaka ne ogo ombulu kod ka be nitiere jachung' manoyudo atamalo 50 komedi achiel, joyal buche 7 go bang' yango adier dhi ng'ado kabe dwaro mar chik ne ochopie yor ombulu mar lando jaloch e kom tend piny Kenya ahinya kidieny mar 38 mag chike ma pacho ka. Ratiro kod ting' duto koro nitie kuom doho.
bang' nono, piedho, chungo kendo kolo adier kotenre gi neno mane okinde mag joma ne odonjo kod mane odonjnegi opedho ewi duoko mar ombuj jatend piny, joyal buche 7 mag doho mamalo mogik ni kod yore 4 mar biro chiwo duoko margi ne jo-Kenya wuok tich tarik 5 dwe mar 9. Magi oting'o ng'ado ni Ruto ne oloyo ombulu e yo makare. Ka doho ng'ado ni William Ruto ne oyudo loch makare, obiro bedo gi thuolo mar chamo muma kaka jatend piny Kenya mar 5 tarik 13 dwe ni mar 9. Mar 2, doho bende nyalo wito oko loch mar Ruto. Ka doho wito oko loch mar Ruto, gibiro lando mondo jo-Kenya odhi e yiero manyien e ndalo 60 kochakore odiechieng' ma ging'adie bura. Doho bende nyalo kolo ng'ur e wi Wafula Chebukati kaka jakom mar IEBC. Ka giyudo ni ne otimo ketho e lando Ruto kaka jatend piny Kenya moyier, gibiro ng'ado ni ok owinjore mondo mi Wafula Chebukati bedi apis. Ma koro nyalo chuno mondo mi omany jakom manyien mar IEBC. Penjo en ni to bende yiero jakom manyien mar IEBC nyalo timore e ndalo 60 mowinjore time yiero machielo. Doho bende nyalo ng'ado wach e wi duol mar yiero IEBC owuon. Kapo ni ogol jakom mar IEBC, penjo biro bedo ni to bende IEBC ni kod jokanyo moromo mar chung' ne nuo yiero. Magi duto oganda jo-Kenya dhi ng'eyo kowuok kuom joyal buche 7 mag doho mamalo mogik e ng'eto mar bura mar ng'ur manochwal e nyim doho mamalo mogik Supreme Court e ombuj jatend piny Kenya. George Bati, Ramogi TV. Motelo ne golo ng'eto mar bura mane ochwal e nyim doho maduong' mogik, bad migawo mar obila koro golo milome mar kaka arita idhi keti. Kaka Walter Nyambaga lero, chenro go oriwo koda ka kumo gudruok mar jopiny e alwora mar doho e kind mamoko. Kaka yor jiwo arita, bad migawo mar arita kwe okawo okang' motegno mar jiwo arita alwora mar doho ma Milimani, kendo golo chik ni onge joma ibiro mi thuolo mar tholo kuoro ka girito duoko e doho maduong' mogik Milimani e ng'eto mar bura manie nyim doho no chieng' wuok tich manyien. E ote mar obila mochuoyie kogno kod ogai mar obila e yor kojolo Nur Gabo olero ni arita ma Milimani biro dhi rede kendo onge jok manyalo donjo ka ok omigi thuolo makare kod doho mar donjo. Barua no lero ni arita oseridi kendo obila obedo akicha e kod chokruoge ma ichichgo. Matimore kinde mambete mar piny Amerka nyosechiwo milome ne jopinygi ni kik gidonj Kisumu e odiechieng' mar golo ng'eto mar doho e wi yiero mar jatend piny Kenya. Milome ma kata kamano yudo kwetgi moko kuom jotelo mawuok Kaluo moyango ni jopiny Kisumu kod alwora mare odag gi kwe. Because that's a statement of profiling rules. You cannot issue a statement that Americans in Kenya should not go to Kisumu. What does she mean? Motel ne report moyangi gi duol ma ochung' ne riwo oganda jo-Kenya kanyakla NCIC kapok ni oganda odhi e yiero. Duol no ne oyango ni moko kuom gwenge ma owinjore kete rita motegno e kinde yiero. Report no ne oyango ni gwenge go gin kaka Kisumu, kak Nairobi e kind mamoko. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Moko kuom manderni manie boma ma Nairobi kawuono iloro. Ai kinde mabende doho biro golo ng'eto margi mabende e doho maduong' mogik migolo kawuono. Bad migawo mar obila ogolo lendo manyiso moko kuom apaya ma idhi lor ka ahinya gin mago ma otenore gi doho ma Milimani kama kawuono ing'ade burano. Apaya go oriwo koda ka Junction mano mar apaya ma Ngong Road ma otenore gi log tich mar okumba mar NHIF. Onge nyamburko ma ibiro yiene luwo apaya ma Kenyatta Avenue ka itudore gi Cathedral Road. Junction ma tudo Cathedral Road mano Milimani Ngong Road bende idhi lor mondo mi ogeng'a dhugruok machiegni kanyo. Bende Junction ma Kenyatta Avenue kod Valley Road machiegni kod NSSF idhi lor. Junction ma Cathedral Road kod Haile Selassie Avenue bende idhi lor.